community organizations mondo wa secure infrastructure gi. Transformer no, ka in gi transformer Nyahera Thurwa, to transformer no joma tiyo kode gin jo Nyahera. Koro ka ubiro mukwale, to un jo Nyahera ema kendo udok ubetie mudho. Koro watemo kabisa, kaka Kenya Power of course wan gi limited capacity. Ok wanyal bet ni wachunge pol ka pol. Tiende ni ng'ama ni but pol no, temie mondo ugare mondo ji kik interfere gi infrastructure mar Kenya Power. Kamano wabiro dhi mbele. Tuo mar kwalo transformer, kwalo moe transformer no, ok en tuo maber, en tuo madwaher wacho ni kaka Kenya Power wadwa ni wa partner gi communities, wadwa ni wa partner gi ngao man piny kanyo e community mondo watieke chuth. Nitie communities mose biro malo maber mowacho ni ka ok wabi yien ng'ata ni mondo okwal infrastructure mar Kenya Power. To waseneno ka wayudo dongruok e communities go. Kuonde mamoko pod wan gi shida, to wamedo kwayo community leaders, ngao manie area kanyo oti kodwa kaka Kenya Power mondo waket jowa kik bed gi timbe mag kwelo go, nikech timbe go duoko wa chien. Ka transformer koro osekwal, nyo wase plan ni transformers mantie